But we're like, no, we have to make a change. I think you saw Lawrence Juma had a real impact when he came on. He was central to the first goal just before the break. And then in the second half, you know, we really pushed. You know, we've had a few chances. We've got the equaliser. You know, Kadu's had one that's maybe skimmed the outside of the post. Lea Njoroge jaloch ma jumani mar Shabiki Midweek Jackpot Bonus bang' loyo maloyo siling 310,000 kuom yudo duoko mag tuke 12 kuom 13 manyotugo. Lea makoro nitiere koda moro osingo tiyo gi pesano e chako bathe modong' obiro tiyo godo e nyasi ma joloch mamoko mag juma gin Sami Juma kod Peter Irungu ma moro ka moro noloyo maloyo 100,000 bang' yudo kare duoko mag tuke 11 kuom 13. Noyudo siling milion 1. Ng'ato nyaka yudi duoko makare e tuke duto 13 kokalo e tugono e mbui mar shabiki.com. Yeah, so ninge encourage watu wenye wanacheza wasikufe moyo. Juu okay, maybe hautashinda the first time but unaendelea alafu bet once, mara mbili, tatu, una change game kidogo. Kama tuseme for example timu moja ulipea draw, ukiona tena kama itashinda, unapenya iko home, unapenya iko away, hivyo bet mara tatu nne, alafu utakuwa mshindi. Leo anajua kuchambua. Kumbe watu wa Manchester wanaweza shinda vitu. Amazing. Tuliwaambia kwenye Shabiki Midweek Jackpot unacheza na 49 bob.